janyuol bedo gi hope ni ka babu ema nokalo modhi mbele, abende nyathina ni nyalo bedo daktari, nyathina ni jabedo johala, nyathina ni jabedo japuonj kata wakili, nyathina ni jabedo VOJ moro. Lakini kiyie motiek babu, nyathini bo wacho ni hawa ka babu ni ema nochopo kama moter piny kata bende onge gima nyati. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo ni ina student mar political school mar Raila Amolo Odinga. Yes. Baba believed in gima waluongo ni coalition building. Yes. Do you believe in the same concept? To Baba kendo believed in justice. Okay. Baba believed in justice. Nikisa. Coalition building en ni nyaka uriure riwruok ber. Okay. But for development. Okay. To riwruok for destruction ok ber. Okay. Baba never believed ni wariure mondo wamak nyithindo, wariure mondo waneg ji, wariure mondo kik wamiji tich. Okay. Baba ne wacho ni wariure mondo ji oyud tich, wariure mondo ndeche oger, wariure mondo nyithiwa odhi e skul, wariure mondo ji oyud yath e osiptal, wariure mondo wayud dongruok. Erokamano ahinya. En yo mane maber ne oganda jokanyana, ma oganda jokanyana joluo mawinjo wasani onego lo kaloro koda the political environment ma wan go gie sani moving to 2027. 2027 akwayo nagi, ananeno mabor. Okay. Osiepa akwayo nagi mi adhi miu direction mbele ka. Direction ma miu waluru direction no okanya tero wepi, abende an gi future. Okay. Pod wang'iyo ni yawa wan gi nyithindo manyaka water in the future. Okay. Onagi nitie gi nyithindo manyaka water e future. Anang'ama ong'e maber de onge somo dine pod antie Nyalenda kacha. Dino ka wuok dala, dino ka dhi Nyalenda, doka biro Nairobi. Mbele ka en karang'o mheshimiwa midhi miyo joluo direction? Adhi nyisou kendo abo luonga press maber ma miji direction. Mokwongo adwa ni party ni obed